ma osebedo gi apeyni maricho kuom thuolo malach okawo chenro mar kongo apeynigo giwegi. Kautane kod Laktar Joseph Okweso ne gikelo tinga mag payo ndara ma Missouri kochomo Kitimbo maborne romo kilomita 2.5. Bang' jony gi rito singo mag jotelo mag gwengego kuom thuolo malach. Jodak mag gwengego ne oywago rach mar ndernigo, gino ma giwacho ni oserocho chenro mag wuoth kaachiel gi tero mwandu mag gi e chiro. Bende giseyo jotelo maggi kuom tiyo gi rach mag ndernigo e goyo campaigns e kinde yiero bang'e to ijongo gi tok yiero. Komachielo gikwayo gavana ma Siaya James Orengo mondo oket tenge omenda mar kongo apeyni makono. Ma osebedo kaka one thing ma jo politicians tiyogo kaka gima gikawo gombulu kuom jogweng'. Wan ka kod mine ma samoro dwa konyre kata wan gi jotuo. Chuno ni jogi wating' ma kok inyal ting'o gi samoro wadhiro gi wheelbarrow. Kichop kod jatuo kumone gitere. Kaka dhano kama wantie tho nyalo neko. Chuno ni wadwa ting'o sanduku wiwa kwa agendara mwachop go ka. Onge gimoro amora maber matimre. Kar ka wan jolupo to wapuro nyaka. Gigewa mwapuro ok nyal dhi e chiro sama owinjore nikech waonge yo. Wasechandre gweng'wa ka ni jatuo ka tuo tidhire gi ulubar. Ochalo ng'ama tho. To wan ng'ama ngima mitero hospital kata an osetera gi ulubar. Nyako hospital moko nyuole yo. Koro tatizo gi kata sida gi jodala wanyose miya mirima kaka wuod gweng'. Manya amwa ni kar mondo jogweng'wa orit geno mag chopi kuom higni amen. Koro ane kaka nyalo konyo jogweng'. Konyo amo ni mondo watim gini kaka jomahanya, kaka jogweng'ni mahanya gi urimi. Wane ka jogweng'ni dang' bed gi ndara. Nikech ndara en achiel kuom dongruok manyalo miyo ji dhi mbele kuom dak gi ma e pinyni.